Osebedo e kind weg matatu mating'o jowuoth kod jobodaboda e kar chungo nyamburko mar Rongo. Weg matatu osebedo kani kod ng'ur kaluwore kod kaka jobodaboda nyocha ne osechako donjo kanyo, gino ma bende ni kone ne chako rocho chenro maggi mapile mag ting'o jowuoth kowuok e kaunti ma Migori. Joe Juma miyowa ler mathoth. Jakom mar riwruok mar joriemb matatu e kaunti ma Migori Henry Odhiambo Gombe ma oriko ne wuoyo bang' bedo kod bura mane okelo joriemb bodaboda kaachiel kod tend piny owacho ma kaunti ma Migori e sub-county ma Rongo ne owacho ni koro gichopo winjruok ni joriemb bodaboda nyaka koro bed e kuondegi ma bende koro ketnegi ma ginyalo chung'e kendo ok onego gidonji e stand mar geche mano ma Rongo. Pikipiki ok wadwar neno ei bus park. Wadwa ni pikipiki ochung' oko, wadwaro gi to gin be gidwarowa. Gikelonwa jowuoth, wan be wakelonegi jowuoth. To ng'ato ka ng'ato nigi destination place mare monego bed ni ochung'ie. Ochung' kare, wachung' karwa. Ka gibiro gi jawuoth to giloro oko to jawuoth donjo e bus park kende. Wan be ka wabiro gi jawuoth to waloro ei bus park to wuok manyo japiko gi oko. Mano e winjruokwa. Wach mar ni donji kawo jawuoth ei bus park mano hapana. Kendo wawinjore county government ging'eyo gima bylaws wacho kuondego. Mano tijegi ok wadwa ni wabwa parnegi tijegi. Gombo ane gombo margi en winjruok bende nyaka sani koro gichope ni koro ketie tim kod tend kaunti ma Migori ka bende po ni mae koro ok otimre to gidhi kawo okang' machielo mano mar chik. Owach ni chik olero kama joriemb bodaboda onego chung'e kaachiel kod jomatatu bende onego chung'ie. Ne ka ok gima wawacho notimore to wabiro golo gechewa e stage kendo wabiro bedo oko mondo mi bus park wawe ne jo pikipiki. To nikech ayudo ka admin nyocha osebedo gi bura manosewuoye, omedo nyisowa ni nyo gisewuoye to chako hakikisha nwa gi sani ni nyocha gisewuoye wachno kendo wan bende. Mae nosiko jakom ma joriemb matatu e sub-county ma Rongo Peter Okoth mane ni dwaro margi en ni mondo chike ma giwinjorego tend kaunti ma Migori koro kete tim maneno ni kwe koro bet e kind joriemb bodaboda kaachiel kod jomatatu e bus park no ma Rongo. Omiyo nitie kuonde mwasegike mwayiere gi jo bodaboda ma wayiere kaka wabiro operate kodgi. Gik mwayiere go ema wadwa ni wawach ka niya, ng'ato ka ng'ato odhi oriti. Jo bodaboda odhi oriti, wan be wadhi wariti. Chik nitie, ok wayiere outside chik. Chik wacho ni bodaboda ok donj e stage. Mano kanyo mwawuoye mwawinjore. So wan wadwaro ni ng'ato ka ng'ato orit kore, ng'ama chielo be orit kore. Ward admin ma Iska Magambe Piyo mane ochopo e romo machal koda mano ne owacho ni tend kaunti ma Migori dhi neno ni koro winjruok bende koro chopie e kind joriemb bodaboda kaachiel kod jomatatu koro ketie tim. Gombo marwa maduong' en mondo mi wabed kod kwe, mondo mi stage marwa maduong' ka oti maber, mondo jogo duto te matiyo e stage oyud kaka nyalo go ohala kendo kaka nyalo konyore ma tungni moro amora ok obedi. Nitiere weche mang'eny ma wawacho ma wa lay down kaka gigo mwadwaro ni mondo mi otimre kendo wamiyore timelines mopogore opogore. Moko nitiere mwabro timo on behalf of the county government, nitiere bende ma wa expect ni jo transport otim kaachiel kod jogo mamoko ma bende wa equally involved. Koro gi nyaka sani bura orumo ka wantiere kod kwe. Ne nyakalondo Maramogi kowuok e kaunti ma Migori, an Joe Juma. Imedo winjo weche matut e